En geno mara nyakwara mogi ni Rio Makare, wan bera mogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago, ka wakelo ni weche mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Od bura mamalo ochako chenro mar piedho jogoro mongirore 14 manowal gi jatend piny William Ruto. Giko ne to winjruok obede kind johala machiro machichwa e kaunti ma Kisumo e wi pog mag stonde bang' doho golo chik mar winjruok makanyakla. Jal moro wito ngimane kar dak ma Kayole bang' kuoto kuong' gino michich ni mokelo thone. In gi thuolo nyakwara mogi mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Chenro mar piedho ji manoro kwayo mar bedo commissioners mag IEBC dhi nyime ka Farida Abdallah Sound Sheikh mawuok e kaunti ma Mombasa obedo jal mokwongo dadhoge e lemono kawuono. Jaok mamoko ma bende ibiro dadhogi oting'o Francis Odhiambo Aduol, Fredrick Odhiambo Rego kaachiel kod Geoffrey Peter Muli Waswa. In this phase, these are the challenges we are facing. How will you address it? Thank you. Through the chair. Watimo mos kuom ng'ikruok maduol mobedo, kata kamano wabiro duogo e sigana noero e seche mabiro goeko mana e chenro ni. Ka wadhi nyime en ni jotelo mopogore mag siasa e Thurka ochiwo pachgi kaluwore kod meto mar kinde mag dayo dho jok madwaro lemo maduol mar yiero IEBC gi ndalo 14. Jaod bura Silvanus Osoro owacho ni thuolo momedino dhi chiwo thuolo ne aput mar yiero jok ma olap dhogi ndogne kombego matieko dayo dhogi mondo mi gichwal lipot mowinjore ne jatend piny. Nowacho ni josiasa mang'ur kaka Kalonzo Musyoka onge gi thoche e weche makamago ni mar osebedo kong'ur chakre higa mar 2007. Seneta ma Makueni Dan Maanzo korka kore okone apudno mondo lan thuolo moko kendo ni mar chal ni pok giyudo ja-Kenya manigi lony madwarore. Kwa interviewed, marks itatolewa itakuwa in public, tujue ni akina nani. You know, tuache tu kukua dunia ya kucomplain tu kila saa. Hata hii extension ambayo tumepanga ya wiki mbili haiko kusuluhisha hiyo maneno, ni kupatia hii team time, kwa sababu wale wengine wamebaki bado ni wengi, ndio waweze kucomplete hii report yote, because election in Kenya is very emotive. Lakini sasa wewe ukisikia lawama ama complain ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa ndio unaanza kujua mheshimiwa Kalonzo amekuwa akicomplain kutoka 2007. Kama hiyo itakuwa hivyo, basi hiyo panel iseme namna hiyo, waweke advertisement tena, tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo tuseme, wakati kuna vyama, tunauliza tu vyama vyote vihusishwe. Yaani kuwe watu wakikaa wakiongea, tuhakikisha kama kuna mahali popote kuna shida kidogo imetatuliwa. Od bura mamalo chako chenro mar piedho jogoro mongirore 14 manowal gi jatend piny William Ruto. Wane ane kaka chenro makama dhi nyime. Enshrined in our constitution. If you look at chapter 1 under the rights, basic rights, so access to information, media freedom, and also free expression are actually guaranteed in the constitution. Those are among the protected clauses in the constitution. No one can touch them. And the way it was framed is that, in fact, if there's any intervention, it's actually around safeguarding national interests, security, and all that. So just from the onset, Honorable Bensouda, my approach will actually be, first of all, refer to the Constitution, refer to the law, and ensure that that law and Constitution is actually being respected by both the government agencies and the media operators. Number two, where there could be issues operational, my approach will actually be engagement, so that if they are free, they should say what they want, but there is also freedom with accountability. Most importantly is that we have to get a new framework of engaging with the health workforce.
I believe that one of the challenges has been the dialogue mechanism. And in the dialogue mechanism, again, my experience is that we established the committees, or basically the committees at both the hospital and at the county level and also at the national levels to look at the implementation of the CBA. And those committees were fairly prescriptive in the membership, but they were also fairly prescriptive in the things that they were supposed to do. At the county level, for example, we expected the county secretary, the chief officer health, chief officer finance, human resources for health director, together with the union leadership at the county level, to sit every 3 months to tease out the issues, to classify the issues, if they are policy issues, if they are administrative issues, if they are finance issues, so that then they can be sorted in that manner. Wadokie chenro mar piedho jogo manoro kwayo mar bedo commissioners mag IBC madhi nyime ka Farid Abdalla Sound Sheikh mawuok e kaunti ma Mombasa ema nobedo jal mokwongo da dhoge ne lemono kawuono. Ji mamoko ma bende ibiro dayo dhogi oting'o Francis Odhiambo Aduol, Frederick Odhiambo Rego kaachiel gi Geoffrey Peter Muliwaswa. 2008 and 2007. 2007-2008. Would you like to tell us the particulars and how it ended? Yes, what really happened was like this. As you can see from my record, I was in private practice prior. So what happened is that when I joined the tourism fund, there was a client for whom I was doing a claim. And this client, when she went to the law firm, by the time I'd left, had now gone to work in the tourism fund. So when the client went to check out, was not able to trace me. So eventually, when we were able to trace each other with the client, that matter was resolved. I think it was an adoption. 2007 or 2008? 2007, 2008. Which one are you referring to? I think they are the same. I think there was one by Jen Okello and Ayub. I'm talking of DCC stroke 189. Yes. Jatend migao mar mwandu mawuok e bwolo Hassan Joho oramo ni ok obigolo kum manoketi mar mondo mi kik us mwandu miyude bwolo e pinje maoko, komedo ni piny Kenya osebedo ka wito omenda mathoth kokalo e ohalano. Koloso e kaunti ma Mombasa e kinde nyasi moro mane obagi e kar tiegruok mar TUM, Joho nowacho ni okang' ma kamano biro chuogo thuolo mag tije kendo piny Kenya bende biro chopo rang'iny mar bedo kod mwandu mathoth mawuok e bwolo. Kata kamano, Joho bende nojiwo rowere mawuok e gwenge mag kadhwadh nam chumbi mondo som courses mag nembe, komedo ni piny owacho osechuoko keo girimiti gi pinje mopogore kendo machiegni ni gibiro timo kepo ni rowere manyalo tie nam. Within the coastal region. So to me, that's also one great thing. Then he's talking about how they're going to curb post-harvest losses for our fisheries people so that they're able to get more money. We need to tap into the solar, for example, solar dryers, solar coolers for landing, for those landing sites, so that they can actually be able to bring in more money. For me, I am looking at number one, job and wealth creation and support to industrialization of our country, because most often we for example, we pick something like say nickel or even lithium or even soda ash, by the way, that we export to India today. Then we import ourselves finished material. So what do? We become more of an import country that, in my opinion, must be turned around. We should be more of an export country, or balanced at least. So we have the ability, given what we are blessed with. Giko neto winjruok obede kind johala machiro machichwa e kaunti ma Kisumo bang' dogolo chik mar keto winjruok makare e wi ywaruok e wi stalls mag ohala. Ma biro bang' johala maromo 31 chwalo ng'ur margi e doho ma Kisumo mar pingo pok mag stonde mag ohala gi telo ma chirono. Kanoloso e kinde winjruok ma kamano, jalup maneja mar boma ma Kisumo Charles Omolo oyango ni bang' winjruogno gidhi neno ni johala duto machichwa oyudo kuonde loko maonge akwede. Nyocha ne watimo reorganization chiro ma nitie stalls manokao omi johala mamoko. Ma johala manokaw kuom gigo
no the court. Can we say court? No, the court no refer to mediation. What is mediation? Ma winjore ni kum johala predega chiel mane obed affected nyaka bed verified in the public. Kurgimwate mo kawuono ni ne en verification mag johala mano bed affected mano the court. Talk verification ne wawinjore ni ya ja ohala mora mora mwanwango ne johala mane genuine wabro miyo kama loke ohala amor kawuono nikech johala oseta free out of G30 gachiel obedo verified kawuono ma nonro idhi tim mayud ni tuwayudo ji adi e jogo mibro yudi ni ratichgi noruchre city oyie miyogi kamoro mondo giloke. Maromo apisa mag obila 350 mawuok e counties 21 e pachoka oyudo puonjo wi kedo gi lwenje mag kit chwech mathoro mako jok mamine gi jok manyiri e Thurka. Jagoro maduong' mar od bura Aurelia Rono owacho ni nitie dwaro mar duoko chien kata tieko midhiero makama mosebedo ka medore piny maru. Korka kore jalup ogai mar obila Eliud Lagat oyango kenge mowinjore obila kawe buche makamagi kowacho ni thoth buchegi ok chopi e doho. Jokanyo e sekta mar kedo gi lwenje mag kit chwech bende opako mokalo puonj makamano. It's a really noble program to have police officers because they are the very first contact point to the survivors or the victims of gender-based violence. So the training that has been given to them, I believe, will go a long way in supporting the victims or the survivors to access justice and the support that they need. The year after, which is April 2024 to March 2025, we supported 3,403 survivors, with 112 being teenage pregnancies. Out of course, 95 and 34 of them were with disabilities. And out of these 2,550 actually referred by the police to us. We in the National Police Service are now taking a robust program to make sure that the gender-based desks are isolated from the normal areas of police operations. And at the same time, of course, train officers to handle these victims in a manner that confidentiality takes precedent in whatever they are doing. Chenro mar medo ndiko oganda e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA medo mako mach e kaunti ma Elgeyo Marakwet ka jotelo ma alworano lando injili mar ber ndikruok e okumba manyienno ma bende oseyudo kwet. Jagoro mongirore migawo mar thieth mawuok Harry Kimtai nonyiso ber mar keto sekta mar thieth e bwo lony manyasani e ute mag thieth ma Thurka. Nowacho ni kokalo e teknolojia, ute mag thieth nyalo kano nonro kendo oro kwayo mar chudo mag thieth e yo mahuyanga. You come from a location or a sub-location, you must hold a money from his pocket. Because you have even failed to pay for that. We have given ourselves a target of 34 days maximum to ensure that we have digitized all the 131 healthcare facilities within this county. So this will be among the top 10 counties that we have identified for digitization. But the entire process of digitization across the country is going to be completed by the 1st of October, when we shall be celebrating the first anniversary of SHA rollout. The biggest winner of SHA is public hospitals. In the past, NHIF was benefiting private hospitals. There are no private hospitals in Elgeyo Marakwet. 95% are public hospitals. Since November until now, these facilities have received 75 million shillings with 45% registration, which has also helped that number. It's a very big achievement. Really, even the counties that are ahead of Elgeyo Marakwet, they are much better in terms of infrastructure and all that. So given the challenges, and now with what we have given them today in terms of devices, I am very certain that Elgeyo Marakwet will be the center of excellence for universal health care and for Taifa Care. Jalmoro witongi mane kadak makayole bang' kuota ndiwo gino michich ni ema nyalo bedo nokelo tho mare.
Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, jodak makono seo obila kuom ninde tijgi ka gikwayo sirikal mondo konygi e tieko ohala makamano e alworano. Mae kaka karuso kuong more kar dak makayole chalo. Jokuota ndiwo mere konggi gino monyoso chongegi ma ok ginyal kata wuotho. Komachielo, apisas mag obila lawre gi jotimo ohalano e bunge makono, gino machalo mana tuk paka goyieyo. Jodak makono lero ne andi yedhe mamero jigo, ahinya to kong'o e gwengego. Ok en gino mochakre sani, ka gino makoro mako dhogi ni kong'o go koro kelo lal mar ngima oganda. Kijana wetu ameweza kukufa, ni kijana mdogo sana anaitwa Mwangi. Kijana ni wa mtoto mmoja, na venye ameaga hivyo ameacha wazazi wake na stress. Na ukiangalia watoto kama hao wanakufa kwa yari ya pombe, mtu at his own benefit. Kazi yake ni kumaliza kizazi kijacho. Tumejaribu kupigana na pombe, tunajaribu tukishikana na polisi na chief, tunajaribu kupigana na hii pombe. Lakini sasa imefika mahali mpaka watoto wetu wanakufa. Juguna lero kaka gisatemo chwalo ywak gine tenda rita makono. To kata kamano, ywak gi osebedo kakalo mana kayamo. Makadara ni bure. Wacha niseme tu hiyo ya ukweli. Mtu unamshika na lita 20 za pombe anaenda anatoka na 500. What is that? Anakuja na anasema hakuna kitu mmemfanyia na ataendelea kuuza. Anaendelea kuuza. Kesho yake anashikwa anaenda anatoka na ngiri moja. Huyu mtu unaona kama kuna kitu anafanywa. Yango reni jalmano witongi mane gwenge makono. Ekinde mokalo nen jaohala e kar dak makono. Kapok nodonje kong'o makoro kaonge mane no. Na ni kijana hapa chini, ni kijana tumelea, ni kijana tumejua akiwa mdogo. Amewekewa mpaka biashara hapa, lakini akaingilia pombe kigafra tu, mtu alikuwa mzima tu hivyo. Damaris bendo chayo bila kachiel gido makono. Ka bendo lero kaka jogo momaki, katimo and kong'ono, e kar dak makono, osabedo kiweyo bangolo mit bilie. Ni vizuri hata koti zetu ziangaliwe. Serikali tuangalie hata hizo makoti zetu. Wanakuwa wanaenda wanahongwa, wanakuwa compromised. So hakuna hatua mtu anaweza chukuliwa. Ama tuambiwe ni wapi tutakuwa tunapeleka watu wa pombe. Ama hiyo sheria ya mtu apigwe fine. Kama ni mtu wa pombe ama wa bangi, si itolewe. Jodak gokoro kwayo sirikal mondo konygi tieko andi yedhe mamero ji e gwenge makono. Gino mosabedo karo chongi manyithindgi. Anthony Achayo, Ramogi TV. Sikunde ma secondary mawuok e Kisii kod Nyamira orienye nyasi mag tuke mag sikunde secondary midendo kaka drama festivals manobagi e katiegruok ma Kisii kendo gibiro dhi nyiso tukego e ngas mamalo. Nyasi no nobagi gi jokanyo e sekta mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisii gi Nyamira. Sikund secondary ma Nyiri ma Sironga mawuok e kaunti ma Nyamira kaachiel gi sikund secondary ma Kerubo ne gin moko kuom sikunde manoyudo loch e piem mag tuke mag drama. Jopuonjre mawuok e sikundego geno machopo nyaka e tuke mag sikunde kidieny ma pinje mag Afrika ma Ugwe bang' ka tuke mag nationals oserumo, tuke mibiro bagi e kaunti ma Nakuru. Today we are having our gala. This is a winners gala. We are showcasing the teams that are winners that will present us in the National Nakuru 2025 Drama Festival. The learners have been doing very well in drama, both from the sub-county, county, regional, and now they have qualified to go to the national level where they are going to compete with the rest of Kenyans at the Afra High School in Nakuru. We have created a team and a song for our school. Now, I want to tell you that we have gained and learned more on this drama. This is the first time we are having a joint gala, Nyamira County and Kisii County. And the best teams have performed. We had a technical team that was looking at the items, and they have given them a bit of advice so that by the time we join the other teams during the nationals, we'll have the best teams competing at the nationals. Ji ang'wen otonye lak tho e gwenge ma Shirandala e kar chung' od bura ma Butula e kaunti ma Busia bang' yien maduong' mane nitiere machiegni gi odgi ruombore kendo rwal e odgi no. Koth mapek mane chwe e gwengego koriwore kod yamo mapek nokelo kethruok mathoth. Yien no bende nopidhi higa mar 82 kendo kaluwore gi lach mare noketho utego kendo kelo lal mar mwandu moeo siling
milion 2. Sirkand kaunti ma Busia ogolo siem ne jo kaunti no mondo bed motang' gi yiende madongo mokiewo gi utegi e kinde ni makoth medo chwe e gwengego. Nikasikia sauti kubwa kabisa kwa nyumba. Nilikuwa nadhani labda ni radi, lakini mvua iliendelea kunyesha juu yangu. Nikajaribu kutoka nje. Nilikuwa nimeshikwa na vitu. So na nje nikasikia mama wawili na mtoto msichana. Sasa wakaanza kupiga kelele wakiniita. Ni hiyo miti imemaliza hapo na sikutarajia inaweza kuanguka. Tukashindwa tunaweza pitia wapi ndio tufike kwa nyumba, kwa maana nje ilikuwa miti imeanguka na mvua mingi. Sasa nikangangana tu kufuruta hizo mipira za nyumba na ceiling board, nikafuruta. Hata mjukuu wangu alikuwa ndani. Hata siku kuwa na nguvu, ila tu nilienda nikaweka kichwa chini kwa kitanda, nikasema Mungu okoa wote ambao wako kwa ile nyumba, sababu ni kifo ambacho mimi sasa na tarajia kupata ama ni nini. County Disaster Committee waingilie kati, wasaidie hapa, sababu hata mtu wenyewe ungali kwa nyumba na unahitaji umakinifu. Jodak manie gwenge ma Borabu manie Tomar counties ma Nyamira gi Bomet yogo rochruok mar arita e gwengego monya gi medruok mar kuo jamni kane gitwak e kinde ik moro e gwenge mag Manga mayudore kar chung' od bura ma Borabu. Jotelo makono ywago onge mar nyamburko mar apisa mag obila manyalo konyogi e chwalo arita e kinde ma kuo omonjogi. Ne gikwayo sirikal mamalo mondo donjre wachno, ka bende giseyo doho ma Keroka kuom koso kawo okang' mane achije mag kuo mochwali e dohono. Jodak makono bende okwa mondo mi oti machiegni gobila kaka yo mar neno ni kuo ma kamago odok chien. Pande ile ng'ombe 2 tukapata na wezi wawili, tukawapiga picha. Ng'ombe imepatikana kwako, shika ng'ombe yako, piga picha. Tukawaleta mpaka Keroka. Prosecutor yuko hapo anasema I cannot charge them because mmeandika with others. Wenda mtafute wale others ndio ni charge hawa. Hiyo ni haki kweli? No. The government must be responsible and be sensitive to our cries of cattle theft. The people of Borabu are crying. Of course, we do not have a vehicle here because when vehicles are there, it is easier for the officers to patrol. If one has been written off, we need another one. We need to be given a vehicle. We also need those who have been arrested. They should be prosecuted. Where is the prosecutor doing what he is doing now? We cannot allow that. Gavana ma Bomet Hilary Barchok nochopo nyim komiti mar od bura ma Senate mochung' weche somo maduoko penjo i chal mag sikunde mag piny owacho ahinya to mag nasari e kaunti no ma jopiny osebedo ka ng'ur kaluwore gi chal margi marach. Koloso e nyim komiti mar od bura ma Senate motelne kod seneta ma Vihiga Godfrey Ososi, Barchok wacho na chiedh nade mar omenda michwalo e counties modeko e pek mosebedo koyudo, komedo ni samoro chune mondo los gi weg kanise mondo nyithindo masomo e nasari osome kanise kor juma. You are spending a lot of money on bursaries that are not yours, instead of building toilets and classrooms for your ECD classes. For some of my ECDs, we have asked churches to give us their buildings. So Sundays is a church. Monday to Friday, a classroom. We have a challenge, and I expect you as the Senate to assist us. Probably we now think beyond the resources that we have. How can we fund so that we move faster? Because if I have 50 classrooms financially, how long will it take me to construct 800 classrooms? That is still. It will take me several years. And that's why it is my problem, it is our problem,
it is the problem of our country that we need to sort out. And that's why, apart from clarifying issues, there are things also that we need to pick and see how you can assist me as the governor of Bomet so that I can move faster. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Wadhi nyime gi chenro mar weche manyien mag migago. Waduogo bang' thuolo machuok. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Kwani nyuchi tuo motenga? Nyasaye makama kachunya mondo kikatim gimora mora marach. Kanyaga kubwa idhi udhi cham nyalali. Anyalo biro office ni kar samadwaro, anyalo wuok samadwaro, ma office wa. Ibi kone diri bro bok mo kichaki mad kongo design. Wano se wuondo nyaka ni oko makijela tabru neni dakane gineno wa ejela. Tinde I don't like negative energy. You are my problem. Sani koro iyo kuot podi dwa kelo nyathi moro, to nyathi moro podu moke e children's home. Jumani erogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Chakre talanta, tedo, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyakwa Ramogi. En igachiel nyaka ne piny Kenya wit Jamadar Francis Omondi Ogola. Igachiel sani, familia Ogola pod chunygi lit mar lal Jamadar. Kuyot nyaka Samuel Oseni. Nikech kamanene jenolo mako ne duong. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar Jamadar kale. Nene okonyo e yore duto. Sana kuoma an. Ai. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade nduru e Yalego Usonga. Kan mana yaone chaj. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ni nitie. Mondo yud sigana ni kod chal mar kuyo mapodo mako Alego. Tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. My father's name is Baljeet Singh Dillon. Nying bitu kende romre kodi. Papa nanigi dhako kamoro achiel gi nyathi ma iye yawa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Machiegni kendo. Petronila Havahali e jaloch manyien tugo punda kokale shabiki.com, cheno maji omoshe na Shabiti JetX. Petronila ma odak Juja e kaunti ma Nairobi noloyo omenda maromo siling 250. Petronila notiyo omenda maromo siling 50 kende, kendo yudo mich molero nobiro tiyo gode ya ohala mar kar dusruok kata saloon.
maromo milion 2 en omenda mibiro lo kokalo e Jiomoshe na Shabiti Jet X ka ji 10 ma hapgi olwar tok tugono yudo silingana 50 pile ka pile. I was a student at JKUAT. I completed last year, and then I began doing academic writing. Na follow Shabiki on their social media handles. Hapo ndo niliona hiyo promotion ya Jiomoshe na JetX. Mimi niliplace bet na 50 bob, and then nikangoja hadi multiplier ipande ikafika 1200 na nikakuwa the highest multiplier. Hiyo do nataka, nimefikiria vitu mob, but kitu yenye nimeona itawak ni nataka kuanzisha a cosmetics shop. Ya juu hiyo najua itashika haraka. Na wasiseme ni game ya maboys, kila mtu anaweza shinda. Kama mimi ni dem na nimeshinda, sasa dem mwingine ni nani? Jodak mama kongeni e boma ma Homa Bay dwani mondo sirikal kaunti no odaro kodag minyaga manie boma no mokio gi kar dak margi. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, giwacho ni tik marach mar minyaga osaso alwora no kendo keto ngimagi kama rach. Dag minyaga ni manitie boma ma Homa Bay kendo kio gi kar dak mama kongeni chal mare okosebre maber kalure ko tik marach ma wuoke kendo inyo jowuoth ma wuok kata donjo e boma ma Homa Bay ka wuok apaya ma Kindu Bay ka donjo chuny boma no. Jodak mama kongeni mabende ni machiegni kod kar minyaga ni ywago chal mare magi wacho ni osebedo ka inyogi kalure ko tik marach ma wuoke kendo nyalo miyo tuoche monjogi ka gikone gi sani dag minyaga no okonego bed machiegni kanyo ka gidwa ni mondo sirikand kaunti omany lo machielo oko mar boma minyalo dare kar minyaga no. Swage plantation ni endi oinyowa kaka joma kongeni. First of all, community ka endi wadake ji mang'eny, to pi mayaka swage ka endi okobedo treated maber, to odonjo e nam direct. Nam ka endi wantiere gi aquatic animals kaka fish, onego bedni gibedo supported gi gimoro miluongo ni biochemical oxygen ma itiyo godo ka swage ka endi. To ka ok wanere plant, plant kaka luwore kaka otiyo, ok wane machine moro amora manyiso ni ati pi madonjo ka endi gin pi waste maro. Adiera wakwa sirikal ni weche mwaketo mondo gitimnwa. Wawuoye weche moko kaka ler e community wa, siweji ni osebedo ka ok miwa ngima maber, omiyo wakwayo yo minyalo gole go mondo tere kamoro. E romo mane moko kuom jodak mama kongeni obedogo gitend kambi mar Mawasco ne giywago pek ma gisebedo ka gineno kaluwore gi chal marach mar kar minyaga no ma giwacho ni keto picha marach e boma ma Homa Bay kendo koro ber kidare tere kama chielo nikech bende okiyo kod kama sirikal mamalo dhi nyime kod gedo mag ute ma nengogi oyueyo. Sewage plant ni wan kaka jodak mama kongeni wainyore. Number 1, okayo pi kaka en no to soyo enam. Ka chieng' rieny to dung, wall bende kore obarore ma if any case ni gari obayo yo from the main highway, tidonjo gari dhi madonj nyake pond. Nkech koro town bende yarore, wanano ni sewage ni kaber, to county government ong'ane kaka nyalo relocate e location machielo mopogore gi town ka. Nkech ene koponi ya gi Kisumu, tikuongo chope kapok idonje town. And settlement bende sani medore, it is next to the affordable housing. Ma in future obro tingo ji mang'eny, to samodung no okodhi bedo maber. Jatatije maduong' mar Mawasco Thomas Nyonje manoyuoro e kinde romo mar jopinyno ne ogolo singo ni sirikand kaunti sani koro dhi nyime kod chenro mar manyo kama inyalo dare kar minyaga no. So gi chenro maber ma county government to gi Homa Bay Water and Sanitation Company nigodo e wach sewage treatment plant maka nyiso gi ni Governor marwa Satieno Nyasuna Wanga okawo wach mar sewage treatment plant ni maduong', osemanyo investors, wawuoyo gi African Development Bank mondo mi kawo nyalo yudo omenda migolo godo gini ka itere godo kama chielo. Ma en progress madhi mbele, en gima itimo, wasetimo survey mar kama onego beni gini dhiye. Chal marach mar kar minyaga ni endi osebedo ka kelo pek ne jodak mama kongeni kaachiel kod jogo matiyo kod apaya maduong' madonjo chuny boma ma Homa Bay. Jodak mama kongeni kwa sirikand kaunti mondo omany kaka nyalo dugol kar minyaga ni endi kaendi mondo giyud konyruok kaluwore kod tik marach ma giwacho ni osebedo ka inyogi e alwora ni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Nyakwara Moga Juang mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye kawuono wamenyo ni jaod bura machon Mabondo Jona Ougo Ochieng notiyo kaka japuonj kapok nodonje siasa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ega mar gana achiel piero apar aboro prario kod auchiel Ougo Jona Ochieng nonyuol kendo chako sombe. Kane in e gweng'ni tisomo kamoro ni Ramba. Kure kidhi Maseno. Pia Maseno tidhi Alliance. Alliance kure kidhi Makerere. Kure kikia Makerere kinyalo ndiki. Kure kihero tinyalo dhi somo oko Amerika girgo. Nobedo gi master mar degree mabedo japuonj ok dokta japuonj. Bang'i nyosomo nyaka Amerika, Jono Ugo mabende oyangore kaka Lingber nochako tije kaka japuonj. To kama kare moko chako tije odugo puonj Maseno kama yudo ka be ko na student kuro 1951. Anayude dalawa nopuonja mbira dalawa. To abe japuonja mbira kanyo. Ema ne wayudore. Chako tije 51 to sasa donje 74. E ngimane mar puonj, Ugo noweyo ling'any mathoth kod ji ma opuonjo mapoyo lai mong'ith mane oweyo chien. Ugo ochaka Mulda higa 57 kane primary school moro kane Mahaya otera intermediate miluongo ni Maranda. Chon nitimo penjo moro ni CEE, Common Entrance Examination. Kikalo nene sector ekidhi intermediate. Koro wan wadhi intermediate miluongo ni Maranda. Ayudo japuonj Mr. Ugo kama nitie kanyo kaka principal kaka niluongogi kendo gin jopuonj mani malo group miluongo ni KT1 teachers by then. Kanye mopuonja gi ng'ama iluongo na Luoko Oginga uto sani iluongo Raila Amolo. One my classmate. Raila Amolo Odinga. Wan miluongo na Luoko Oginga. Puonjowa Maranda. Raila ni Nyamira kaka ng'ama iluongo ni Jadei. Wan to adak e ot miluongo ni Gor e sikul ka. Klas achiel. Koro Ugo ne puonjowa kendo olosowa nikech achiel kuom gik nopuonjowa ne morowa ne en wach Nyasaye. To Ugo nong'eyo be kaka tieko weche mag nyithindo kochopo ni hahe nitie. Odiochieng' achiel ne nitie mane japuonj bao kaka iwinjo ga jopuonj bao go ne kwiny kabisa. To moro nowa gi goch kabisa. Luoko Oginga miluongo Raila no konwa mana ni kawuono ka wan go ng'ato to waduto walwar gigo piny wan ani ng'ama koro goyo. Raila muwinjo ga an wang'e story mare ema ka nochopo to ne kod nego ng'ato to ng'ano alwaro cheso to ng'ano alwaro kiang'o to mochopo kama koro itero ir jaduong' Ougo. Ougo ne japuonj maduong' mane ni kod rieko matut. To kamano kende odiochieng' achiel Oginga Odinga obiro ni wuode miluongo na Luoko Oginga mwaluongo Raila chande e dala kucho Ugo to chwade mbele naka to wan e parade wachung' ai Ugo no chieng' kwa chung' e parade ngin chon office nika to jeni parade ka to wacho ni jaduong' wan chwade be ibiro ka bi ni munde chwade gima dwaro wacho ni madang chwade moloyo kaw nyathini dhi dago Kisumu wekwe no dagi mama ne e dala ka nyathini wiye ber ng'ino wacho to winji parade Oginga to wacho uno chieng' nyaka chwade to da ajaduong' gima wacho ni obro konyi kaw nyathini dhi dago kanyo Kisumu kuma ne ngatie kaka nwachopo e klas abiriyo to Luoko Oginga makoro Raila noter kanye to wan koro wadong' ka Ugo nopuonjowa. Yore mako bad ji ne ok odog chien kata matin. Nyathi ka nyathi yudo support koa kuom yore miluongo ni Ugo lakini gine ging'iyo luonge ni babu. Gimono wan kar ka ging'e ni babu. Koro babu nie ne wayudo support kuome maber. Makata mane koro nindo nyithinda noywak malit ahinya. Ka giparo ni babu timang'o ni babu nindo. Korka ji okonyo ng'ato ka ng'ato wacho ni ni an dok no Ugo ok dina bet ng'ama kama. Familia mare bende ne omiyo thuolo kendo ne otero gi hadho ngima kinde ka kinde. Kaka nyakwaro nyacho ni jaduong' nohero nyithindo seriously. Ka en watugo ga kae to odni ema niketo dani ne ketwaga mana kae.
kodwa terowa out just as you are. Ilili ler in gi law yonge law kubrodhi. Kato he never believed in ilongo nango chwado nyathi. Okwera mos. No. He's a very sober person. But very straight to the letter. To the letter, I'm telling you. Konyisi ni A to B. Bwana ni blue party. It's stick to the letter. To samodonje siasa nokolokore kata. Nokolokore. At least an one nyithinde nokolokore. Maybe no mema nokolokore. Okay. Nyer jaod bura John Ougo, ma en Luis Ougo chutowa kaka ne obedo japuonj. Kizungu wacho ni an apple does not fall far from its tree. Koro anyalo wacho ni the fact ni baba gi mama ne gin jopuonj contributed to my passion for teaching. I am passionate about teaching. Tadwa medo ni jaoda be en japuonj. Baba no balance maber kabisa between siasa and family. To ere kaka nying moro Ougo Lingber nobiro? Lingber ni anyalo wacho ni en gi sides ariyo. Koma ber gi koma rach. Nitie jomo kawe ni baba ne ling nikech en ng'ama weche ne tin. Ing'eni ji inyuolo mopogre. Baba ne en ng'ama weche ne notimre nadi ne tin. To ne en ng'ama somo. He was a scholar, he was a thinker. Koro nokowuo mang'eny. So ling ne no nen kite. To ling ten ng'ama paro. Emomiyo kata ka wacho wuok miloso, to loso maber. To nitie jomoko mabe okao wach mar ling mar baba no negatively. Nitie jomoko maweni baba no ling kaka no ling e bunge no because ne onge gimo wachi. Ougo ka nodonje parliament, diere no Odinga ne dum ne jim ne sum. Odinga ne ng'at moro ma sirkal nok dwar. Koro ka nodonje parliament, sama ne ji bedo introduced. To ka Kenyatta mose Odinga ya pili. Mopok ana biro kaka mijumbe mabond. To kendo Odinga ya pili ni. Koro en ng'ama ji te ne ng'iye ni mano Oginga mar ariyo mobiro kama biro ketho sirkal. Koro mae kama Ougo nochako bede ng'at mane ji paro no Ougo ng'ama ling. Ougo nochako siasa to mana kod jodongo mane ogeno. Chief campaigners ema tudi gi voters mage joma biro kod jodongo moko be ing'eni kapodoko oyieri to udhie gimoro ni kama jodongo dhie iluongo nango chieng' nomination be ibedo gi jodongo migeno mikawo materie nomination. Noyangre kaka ng'ama nohero siasa. Ting'e ndalogo joma nohero siasa ne pingo wasungu. Ne ng'ama nong'ere nok dwar loch mar ukoloni. Mano nong'ere ga kendo ne en jatelo, nonyuolo ng'ama jatelo. Kaka modonje siasa personally gi moko no surprise wa. Ok no expect no bilonje siasa. Gima ne babo bedo associated go ahinya en infrastructure. Kechinge ni yore ka onge to dongruok ok nyal bete. Nitiere kumoro yo Imbo. There's a road mano construct manomiyo koro ji can go across. Infrastructure, schools. Daraja magoe diwe ma kiwuok Usenge kidhi Lokacha. Okay. Kama nyisha ne President Ruto dhien. Okay. Ougo ema nokwongo keto daraja kanyo. Kanyo ne onge ne jinga dhiga mne gi yie. Ougo ema nobugo daraja no moketo makori wuotho kidhi Lokacha. Usipene paro malong'o loch mare kaka jaod bura e telo mokwongo. Ougo nowir gi nyim. Nolos nyim. No buke go madende duto notho nyim. That time ne pod atin. Ne pod aroma wuoyi kamano. To gik moko timre, ji gweyo, ji timang'o. Bas koro Ougo obiro mokoro koro bedo mbunge mabondo. Samo kele ni opok chia dala ka. Malich dala ne ni malo kacha dala wuon mare. Ne dala lich ma onge jasiasa maseni kuwir kuom nyim. Jogi tinde kata kiseyombo. Jomonda gi chiemo gi manyiso ni in gi ndhathi onge. Ougo ni ng'ama notim ne gima nyiso ni en gi ndhathi. En vivi lesson mohingore. Ne en moro maber
koka ne ochiwo report odhiambo okinyi ka saa 12 kanyo. Ang ni gibi mana gi ng'ato no ka koro ting olich agoro biro gichara chingeno tingi koro Kalore kod osiep mare mane nitiere kinde kod Jaramogi Oginga Odinga, Ougo nogweyo tao kaka jaod bura ma Bondo, kendo chiko ne Jaramogi ema mondo okaw komno mondo ta Bondo tok kosewuok e komno. E kindego Jaramogi nowuok e jela. Ema wach wuok ni Oginga we. Kori dwaro kama Oginga donje. Oginga obedo release gi government. Nogo peksen kum yawut luo te. Ji te no penjo jomoko ne dwa no dhi Oginga Oginga dhi ochung Kisumu, jomoko no dwa ne komo Nairobi, openj kod jo South, jomoko ne kia ni ng'ato wene South Nyanza. Ji no dagi. Onge ng'ama noyiewe kom kata ng'ata di. Onge ng'ama nong'eyo. Kata chiege ne kia, kata nyithinde ne kia, kata wan supporters ne manugo koro wuodhi we kom. Ng'ama nong'e ne onge. Giro no surprise wa dala kama ngima. Family mar ngima mar Kabondo. Osiepene moro wuono tienda molo. Mararieda ni? Aete Kasamba. Osiepene kabisa. Kune jabura? To kendo japuonj kaka en ng'ato no, the late John Eston Okara Korola. To Mitula to ja finance. Koro netiyoga kode kaka basa mar institution ma entie. Ougo wachore ne en jal mane ohero mako lwedo mag ji koreso gi midhiero. Ok oyot bedo chi jasiasa. Mano to ok yot en gi pek mamoko. Number one, jasiasa onego bed jamon, not one wife. Nikech tich ng'eny kanyo sana. To ng'eni an chiege, to welo duto ni e lweta, to an ng'ama obedo employed. Mane momi nena wacho ni nyaka obed ng'ama not one wife. Koro voters nyalo complain na to kunge ng'eny ber, do ng'eny ber. Thoth ber satich. Sachiemo ber. Sachiemo mo bera bera nikech kuon kosiko dong pile. To ni an oheraga. Koro natiyone. No yao wholesale Wangarot. Koro kanya manatiyo na rangi mag business. To kende siasa 74 kochako siasa. To an secretary mar KANU. Establishment marwane. Mabarupe ne an go mang'eny mane ondikona luong bura kama tim kama. Mane kinde go Ougo. Jasiasa mane moso ji gi bombe e kinde ka kinde. Kendo ne en gi symbol miluongo olith jaganga. Ne watimo kama. Okere ka jasiasa masani tirito jakang godi koko. To wan ne rally Ougo. Ne wang'e ka ji osebet. To waseng'eyo kama ji biro goye koko. Nyako Ramogi, erokamano kuom bedo kode chenro chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Erokamano Nyako Ramogi, mano Walter Nyambaga kokelonwa sigana mar Ougo. Kara kamano en thuolo mar kawo yweyo. Kapok adhi e yweyo, amor kaka ikelona weche manyien. Awuoro ng'wech mar jo kuota ndiwo e kadak ma Kayole mane iluongo ni Fred Rakula. Erokamano ahinya. Wacho ni giwinjowa ka gintiere e gwenge mag Ugunja. Kaeto Barak Ndama wuod Wathong'er Kademo wacho ni hawi maber ne joma laro kom mar IEBC. Kaeto moso e kanyo ero jotelo moko mokadwa waheshimiwa go ok tho luong nyingi kao yae. Ramogi TV anotang'o Bunga Pumbi, Milton aneni maler. To gima kono oganda yien ok onego bed machiegni gi ot. Atimo mos, poleni sana. Kaeto aneno ki un muchakunu ote mang'eny un ji ariyo go. Kaeto ote machielo manyalo bedo nopogore gi maru paronu dino ne ote mang'eny e nyapiny kocha chande. Kok kamano to wakaw yweyo, waduogo bang' thuolo machuok.
Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ere gima nyalo lape nyalo kwan. Koso akwan saboski. Ne, dhia kumidhi iduogo yudak. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chakre kit ngima joluo machon. Amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye okuoking'iyowa lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigriti. Maban kuonde moera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. E weche tuke en gol makende mano ologi jatugo Enzo Fernandez no konyo klab ma Chelsea lo Tottenham gol 1-0 e tuke mag adhula mag lig maduong' ma piny Ingresa. Point 3 ochwalo Chelsea nyaka thuolo mar 4 e chung' mar klepe